Duoko mabero ma otim ne ringre japuonjre manyocha onegi e skund sekondar ma Shiners e kaunti ma Nakuru oyangi ni ne otho bang' chuoye gi pala e agoge. Kaluwore kod familia mar Vincent Ngugi, jatim bero yango ni Ngugi ne ochuo pala nyadiriyo e agoge ka pala mokwongo ne ochopo nyaka e adundone. Nyaka sani obila oseyudo pala mane otigo e nek makamano bang' achich achiel terogi kama ne giwite palano. Chije 8 mitudo kod nek makamano ibiro geng'negi nyaka tarik 23 dweni ma ibiro tergi e doho. Kabisa yenye ilimuua ni ya kifua, juu ilidunga paka ikafika kwa roho, imedunga paka roho. So ndio daktari amesema hange survive na hiyo. Hiyo ndio ilifanya akakufa, vile alidungwa hata kabla ya kufikishwa hospitali alikuwa ameshakufa. So hiyo kisu ya roho ndio ilimuua kabisa. Alafu hii ilitoa matumbo yote nje. So at least ingekuwa hiyo moja, maybe angetibiwa na angesaidika ama angepona. Hii kifo vilitoka sasa, tulisikia huzuni sana kwa familia. Tukashinda tutaanzia wapi, lakini tunaomba Mungu. Tunataka haki ya mtoto ya sister yangu itendeke kwa upande wa familia. Na vile alikuwa mtoto mzuri, tunampenda. Hakuwa na mambo mengi, alikuwa maiti mamake vitu mingi bila atamaliza shule, lakini hii kifo imemkatishia mambo yake. Lakini yenye tunaomba tu sana haki